kawuok Naragwadi Kakamega riwruog jotend dinde kaunti ma Kakamega okedo paro mar chik manyien mageto ng'iyo kaka itayo kanise pachoka ka giloso kod jofwambo e boma ma Kakamega kotelni kod jakom margi jadolo Nicholas Olumasai ma bende jatend kanisa ma Kakamega Fellowship Center gikwayo jod bura mondo obi owitoko paro mar chikno. Gikoni moko kuom kidienje mag paro mar chikno geto thiro ratiro ma joyalo ma pachoka kabiri ng'ur ne ok okaw pachgi kata sum pachgi motelo ne loso paro mar chikno. Mchungaji yoyote ni mwito. It is not a profession. So we should leave the preachers to preach the gospel from the rural to the urban. Tunakuuliza President, the head of the state, don't ascend anything assigning that bill if it is passed by the parliament. President amepewa wrong information. Sisi hatukuongea maneno kama hayo ambayo yameletwa kwa president. President, tunaomba hivi, wewe kama kiongozi wetu usiangalie kitu chochote ambacho kinapinga Kristo alafu uweke muhuri ama uweke rubber stamp. Tunaomba kwamba rais yale maneno ameleta kwake, tunaomba kwamba asiweke mkono kupitisha kwamba yatimike mpaka irudi kwetu tuipitie wote kama kanisa, kwa sababu kanisa ni zaidi ya watu wawili walioandika